Duol mochung' ne yiero pacho ka ABC oyango ni giseyudo kwayo mar dwaro ni mondo thich oko jood bura 4 e pacho ka. E twak gi jofwamb weche Mombasa, duolno motelne kod jakom Erastus Ethekon, kata kamano okoni okang' ma gibiro kawo kotenore gi kwayo ma kamano biro luwore gi pek mag weche mantiere e kwayogo. Duolno bende oyango ni deko ne nitiere e tayo chenro mag yango kiewo mag ute kuonde chung' od buche pacho ka kaluwore kod deko mar chuogo duolno. En gino momiyo gichwalo kwayo ne doho ma Supreme mondo mi ong'adnegi rieko e wi okang' ma oneno onego gikaw bang' chenro mar timo kaka chik dwaro. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Based on that request, the Office of the Attorney General requested that the Secretariat that time should seek legal interpretation and advice from the Supreme Court. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. And once we receive that legal advisory, we will work with other stakeholders, because it's an issue that requires consultation with various stakeholders, including Parliament, the political parties. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi dwaro mondo mi ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo chier winjruok mar siasa e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga mondo